Kujowa, tidwa gwea ka pi. Tidwa gwea ka pi. Apiko kinyal kuwe. Weluonga ni jaduong. Tidwa gwea ka pi. Baba ni chieo na yago kinyisa ni ya. Na chieo ni isemi ya kisran, diom kom kucho mondikel kai bere. Diom kom kucho cho. Jaduong ni yao. Diom kom. Iwe ni ndara ka. Ni chieo na yago ni yao. Ana sechwa. Iwe ni ndara ka benya piwadu. Agangware. Tunyore ke kanyi timu penj madi bed penj mo siriti duoko ni oduogi. Kata kuluonga alliance, kata kuluonga gakari. Yathima nade. Uketa piko mbele mwengo somo. Game komi bibedi go ka. Wena nyapi wadi. Akipasana eno poki neno. Bed ka. Bibedi ka welunga ni awazi nyiwe lunga nije duong bed ka. Gikpasana eno poki neno. Yakani. Ako ni welunga nije duong. Jodongo ni kiranda kata nyandago. Ango mikazu ni lunga ni duondo nasi kweni welunga ni jaduo. Nyocha winyo ni Edwara, nyocha winyo ni iwacho ni nyocha winyo ni Edwari nyocha. Tinde alomudongi, tinde yin kanyi. Nyocha tiro ngane wuoth binene olasiko. Atiro ogede owargi nyamburko nyang. Apiko ni onyuomo usani. Okeduoko ni kata dala. Wana yor menyo yawa. Ka insali ti giminya ti monge ukiwata dha mali pesa na kilo cha apenji kendi winji wacha diri kidogi mapenji gi mamalo ni nyocha iwinje ni Adwari. Apiko ni faida mane ma en ge ndara kama nyithi sikul oringe manyoche ka kitieko class 8 tiseringo ine ndara ka igo koni to nyoche ka nyoche timo penj mar class 8. Jaduong sani beto ok kel. Beto kel koro somo gapiko. Tinya tisi cool. Angamo ni kuongo somo ngewanga ka wuyi matin. Angamo ni somo koki riemba pi. Ndalo mane asomo ka mano kana tisi cool ka dog ni chule ka tisi cool. Kase ni sikula asetimo nupenj. Kase utaku ka donya manyo pesa kenu cha kodhaona nango. Wadwa ni mondi kuongi somo nikech ni timo penj bar class 8. Ingeni we monda koni gimora chiel kamikia. Ingeni questions kaki duoko gi primary ngeni duopogore kaki duoko gi secondary. Mata nge. Ingeni primary nigi ABCD. Nigi ABCD ok mandi nge maber. Mana nge jaduo. Primary nigi ABCD. Secondary ingeni koro onge ABCD go. Secondary koro onge ABCD. Apa ni kanyalo recall gigo. Anyalo kata koni. Kachi penj mikelo ni en mana niya define the term of physics. We look at the wheel. Meaning one way direction from Sori to Luanda. And you reach Luanda, you took somebody to Onganyakwil, which is 200. Are you ne? Bed pain most kungi som ko kidi Riembo pi. Ako ni nyathina bed pain most kungi som ko kidi Riembo pi. Ya to baba ya atima ngosa. Itima ngosa ni kegi mitimo. Riembo pi ko to penj itimo. Kene gimoro rakre kodi ndara kanyo to. Nikesandi ya katipa gwenyere gi tip. Anya sani koda anya sai kwaro no se lemo na karaka no toka mano no se lemo. No se gwedo. Penj manie secondary kacha koro pogore gi penj manie primary. Kacha to kori duoko gi mindiko. Miko ni define the term of physics. We look at the wheel. Mean look at one way direction from Sori to Luanda. And if you reach Luanda, you took somebody to Onge, which is 200. Kacha penjo teke. Inyalo kata kunya. Give us 5 elements of physics. Kulindi ko TVS, Bajaj, Boxer, Tukutuku, Fosin, Omera, Som. Asomo katini no ka daisy te. Kungi som ko Riembo pi. Koro atem nango jaduong atem nango ana okanyal bedo dala ka kwatho ewa puro kanyal puro inge maber yani okanyal puro. Piny biro rakore kodi. Temene dhi kwalo mandas ng'ato kata gine kata kawe gimoro mar ng'ato bath ndara kanyo mondo ine giware. Mage piny miwinjo go. Dala ka okanyal bedo tera ir nera njeko Nairobi. Adhi abed iro njeko Nairobi an no. Ngondi makwajo yako yawa. Ani ng'eno kawal. Ere nyathi manitiere kanyo. Okele chai moro omadhi.
Irene kel chai. Inge luongo mabendi. Ikela ngo kama kel chai. Ikela ngo yi. Mi yudo nen. Arka ko ma chai ma chunya ma. Ma diro kuma ni intie. Kata kidi lae dora nga chuchu iti kumi de. Na wa ma do mak na iya. Ikuocho. Ai. Atpinde antie. Eh. Okare weche mage ma winjo makata ng'welo kono makata tiend otama choponi. Ang'o milaro ka? Ojunju. Koso Ojunju na Apiko no gwenda. Ojunju ok Apiko gweyo mama. Adwa ni mondo nyathino kuongo som koko riembo Apiko. To nyathini bonge da deke no chikre gi sikul. Nyathini adwa ni mondo kuongo som koko duogo riembo Apiko. Nyathini riembo Apiko to somo, riembo Apiko to somo. Gini winy ariyo pok no law mi mako te. Ang'amo ni mako nyathini dichwai. Ka nyathini dwa chandi gi weche machalo kamano. Nyathini koto chuno ni nyaka wakonye. Nyathini dwa ni nyaka goye. Ng'eni kosechako ga Apiko ni koro kaki winjo osenindo oko koro ndaladi. Ndaladi. An kawuone ka neno odichieng' maradi. Ang'wen. To kaki winjo wacho no koro kaki winjo nindo oko no koro ng'eni odichieng' machielo koro dhi nindo oko kana ndalo 4 kana ndalo 5 kana ndalo 6 koro odak oko koro winjo mana wuodwa sani koro pango ode eto koro sani en gi ode gi familia ne odak go oko. Otedore. Mani ng'eni ok nyalo dala ka. Nyathini wadwa ni mondo wakonye okungu som koko riembo Apiko. Nikech kosomo ka biro yudo kata license mar Apiko. Man be konyalo kata bedo kata ga kili moro kata matin kata mar riembe ndara. Kama ko gik ok onya somo ni en koro dwa riembo Apiko. Odhi omany kuonde modake. Odhi odak kata so. Odhi koro konya dak. Kumoro moro mohero no dwa dhi kata odhi dak Mbita kata odhi dak Usinga kata Sindo kata Homabay kata Oria. Odhi odak kuru kata koro kochako dage to kodwa sikul to dwa ni mondo riembo Apiko. Aneno nyathini pile piny mondo chwade. We wadwa koro gima koro wadwa timo ne. Adwa go report police ka chief, achaka go report kendo ka police, achaka go report kendo ka jaduong' gweng'. Kaso jogweng' duto te bago ne gi report. Mondo koro nyathi Ojunju ni koro kumoro ome kode. Omake mondo maya Apiko makata wuon Apiko dwa ni mondo wuogo mondo kaw Apiko ne nikech oketho na nyathi. To kara Apiko ni ng'ama jomiyo. Apiko ne wiyo ni tie jaduong' gane wuod kianga wuod Simeo ke wuod kia o abute kar machiegni kar ko wino ke nyocho me. Nie makoro sani oringo ge kor piny ko mama ndara ka wan wasetie iting'e jomadongo gi jomatindo Apiko gi idwoko retas kose gik midwoko Apiko ni idwoko retas to gi sani aka piny en return an betindo dwa no ruwenye matin batira joka yude idwoko siling 300 350 400 to gi sani magodo to sani 200 ni oko yudre onge samo biro kani obire kata gi sendi moro mokelo ni takoro chai mapod okwayo mondo miye. To no kipuk chai. Chai mapod okwani mondo miye. Umiye. Nyathini gima watimo ne. We mondo wagone report. Dayo. Nang oi chiêu. Chiêu nyakwara. Vino kwes. Unka. Wanga. Dani. Tapenjo yun. To ma baba udha dhoni ang'o motimore? Jarumo weche na ng'eny. Dani ng'eny ka jarumo weche na ng'eny. Eto kora Apiko ma ko kata ka tiko school Apiko matin ma pesa mapesi ni kora dhia kwa. Ing'eni kuto ok nyal kwan. Kora timbe mitimo dala ka ing'eni rach. Kendo dwa no chwadi sawa sawa. Dan an pesa mama an ka rach unda beda dala ka. Uno ka umulo baba gi. Ira ngo biro tuch mana migela ino jun. Ang'o miyo kinyal winjo wach baba uwacho. Sani dwa gola piki do dhigo ngwa. Sani dwa dhigo ngwa reke chiko kanyo. Idhi Tanganyika. Raund ka kuma dhi tonge. Donge masori Luanda. To be ni biro kata gi nyase moro ka ikelo ka. Ong'e kata dau machielo ni owinjo koko nyoringo biro tang'ati mo. Jaduong' no dhao to kabiro ka mokwongo tamia siling 200 en ofuko ne. Odhao tamia siling 200. Loko jaduong' na sepenjo mokona ni kata nduru okibiro go. Ni go ohala iloko ngware idhi sori dhi nyaka nyakweri ong'er gini kata nduru kata to ilinga lige ang'e ka dwa timi dala ka binge ohala kaka timi ang'e ka dwa timi dala ka jaduong' no kocha kona pesa na jaduong' abiro gi sukari takelo kada waka to dongo pro madho sukari
Sukari biro kelo na kadi. To nyathina to UK. Abiro yieni. Time rat. Luong na uru wuono jonjo bi ko chwado jonjo. Time rat wa wadhi ka time baba wa ni. Samola okamato pesa nita mie out ka ochamo gi mogi ne. Ana aneti.